E kinde ma koro wan gi Abisai naneno ka report manyugolo kaka ni CP ni Haiti manotimore Mozambique kucho mochwo kelnwa gima nye waneno ne. Koro koth mar chako higa mar kumar chirne odhi bedo maromo nade to waikre nade kaka jopur? Anyalo wacho ni mokwongo ka ichiko iti ne weche mag koro mar koth, onego ichik iti ne gik moko manok. Okay. Manok mokwongo en koth niendi ilieke no nya chako karang'o. Okay. Kar chakruok ne. Alieka mar chakruok ne onego ichik ne iti. Mar ariyo, nyaka ichikri iti niya alieka mar rumbe dhi bedo karang'o. Nikech mano mokwongo kiseng'e mano kinyalo ng'e niya cham madwa pidho biro kawo ndalo adi mondo chiegi. Nikech ibiro yudo ka nonro mar pur nyalo ng'isi ni nitie bando makawo ndalo 90, mano dweche adek. Nitie bando makawo kata ndalo 60 kaka makatwani. Kata nitie bando manyalo kawo kata ndalo 100 gi wiye 120 moko dhi nyaka 6 months. Koro kiseng'eyo alieka mar chakruok koth to gi giko koth kidhi gimoro ariyo mi koth niendi obiro chwe maber koso obiro chwe gi mel e kinde gi. Nikech mel no endo nitie kothe moko kata cham moko ma kipidho to mel duong' ahinya to gichak giwo. Mano mar ariyo. Kich again gima nyaka wang'e kendo bende ni ka koth nigi mel ahinya to konego bed ni ipidho cham madwaro mbolea mar fertilizer. Okay. Manyaduka ni. Manyaduka. Nikech mbolea mar fertilizer no endo en onge gi geng'o tuo mar piny. Koro othoro wang'o piny kata wang'o cham ka mel obedo mang'eny ahinya. Kibiro ng'ato keto mbolea koro bang' ka koth imel osewuok koro chak jamon. Machielo manyaka ing'e en ni koro ka koth ochako chwe en koth machwe ka en kaluto chwe tek so nitie olemo en koth malemo gwenge moko to moko we. Kiseng'eyo gigi te eka koro inyalo wuoyo wach ni adwa timo ang'o, adwa pidho ang'o, tapidhe karang'o. Okay. Koro gi mano konyi bedo gi gimiluongo ni strategic thinking. Keni en para ina mani. Koro ibedo mosto ichako pango ni magi madwa timo. To biro kawo nengo marom kama. Ka in ng'ama jolruok mari kuom sirikal kata kuom keni riwruok mag jopur gi pur ni koro kocha. Pur gintie. Kata ka jolruok mari kuom riwruok ma jopur tipango na. Kae koro nitie koro mar gini mar juma ka juma. Yes. Koro mar juma ka juma niendi en obiro menyo ni juma achiel koth biro chako chwe tich ariyo to tich adek ok obi chwe kata chako chwe kata tich abich nyaka Jumapili. Koro kaka japur isenang'eyo ni konego bena akomo sama chako, konego bena doyo sama chako kama. Konego bena keto mbolea akete odiochieng' mane. Koro en mar ochalo anya wacho kiwacho gini mato kiwacho mamsprale ni jatuo osemi ang'o osetim operation. Koro kete yath moro ma jok marito jotuo kabiro to timo odiochieng' kodiochieng' nyaka chieng' moro jatuo ni change. Koro minyalung ni clinical en koro wach mar juma ka juma. Mabende jothuro wan gi hawe ni county ka county ni nitie jatend migawo mar nonro mar kor lwasi. Oh yes. Mapani joma kuwise kwa. Mapani Mr. Rodi Kanesiaya. Kamano. Kamano. Kar chuny Jaluo.